Machiegni kendo Geno nitie nohala mag mwandu mag nam kod mwandu manie ebwo lowo nyalo nyayo thuolo mag tije ne rowere 5,000 e pacho ka higa ka higa. Jatend migawo mar nam kod mwandu manie ebwo lowo Salim Vuria jiwo rowere mondo mi oyud tiegruok makare mabiro ikogi ne tijego. Vuria ne lose nyasi mar sidho kondo jopuonjre 136 e kar tiegruok ma Ukunda e kaunti ma Kwale. Jopuonjrego nosomo e bwo sin macheno mar Blue Economy kendo giwuok kod lony weche mag bero ohand nam kod loso gige ma itiyo godo e nam kaka yiedhi madongo. Mvuria nosingo mar bero tiegruok makamago mar iko rowere ne tije makamago mamedore ahinya to molo kadho nam chumbi. What we are saying is that we are expanding the opportunities in the blue economy sector. So I've directed the State Department of Shipping and Maritime to link up with the county government here so that they can devolve the courses that are being offered at the Bandari Maritime Academy, so we make them more accessible here in the region, because we have agreed with various shipping lines that every year we'll be able to send them 5,000 young men and women to work in the various ships, so we need to prepare them. Ndio tunakuja na njia mbadala ya kuhakikisha